owinjore gi jomoko pok wa succeed. So kanye mwakethrege bwana ni gijini. Okay. Okay. Ero kamano maduong' ahinya. Nyocha neno kanyo ka MCs masia hotel code speaker nyocha olimo jatend piny state lodge ma Eldoret. Dibedi ma en kwano mugoro ne mar to undermine the governor Kusudano. No, okwedo undermine. It a lot of things ma are reading about the meeting manobedo state lodge. No, I don't think. Machapa ni MCs ne dwaro mogo president. Okay. And president be kanga dwaro moko deo ongegi marach. Ka MCs masia dwaro mogo president. To gikwayo audience. President no migi audience and they just went to consult. Okay. To president en ngama ngata nyaro mogo. So I don't think ni moromo ne romo ma undermining or ngama dwaro undermine orengo onge. Wan gima dwaro kuome gima ncho wacho ni okwaneno otimo kelo progress ya okwaneno. Okay. Sia stuck. Sani kaka sani onge ngama di office or nothing is going on. So wan gima wacho na wasemi 5 years otame. Wido ngati maro okaw to kunwa undermine. Okay. Ngama dwa impeach be onge. Wado na ni yoro mobilo ni koro wagole waket ngat manono. Ngamudo kero ne nga. Ngata manyalo promise jopiny ni ko yiere to nyalo kelo few changes, so nyalo improve the county. Pokineno ngato nyaka ana kiano kadwar gino koro joma dwaro manyalo kelo lokro gini ma koro ka giwuok oko. Okay. To ginyalo sell agenda gin jopiny to jopiny nyalo yiero gi. Into kidware sani. Anto ka dware kendo ka tibro dware. Okapana. Okay, dware ke believe no later down an ngama no chief campaigner mare. Komni in mbele kai. No, anto kadwar kom governor. Kombe Nairobi pod wan gina fast sana kaka president Ruto diduogo second term. Kawa mark record. Wadhi timo so many things in community. Omiyo ko giteok nyal wuok ni laro kom governor. Okay. Ikuni president Ruto duogo second term. Yes, odhi duogo. Yes.